Mbaka pod imiyi mano kod ya mbaka mane to minot korka luonga bwana ani ng'e nadhi pare an adhi minoda luonga onyulo bwana ito be mikasore bwana ini bwana kakoro an man gi wife to pok akendo in bi ng'e ni tamaga idwa ketho oda jomage idwa ketho oda ok idwaga nadhi sama minot luonga an asenyombo iwinjo chike manyien mag gine be ok chike signs and symptoms mag nyi jopap signs and symptoms mag nyiri ma jopap. Number one, kapod ing'iya kaka ing'iya no, nyaka bed gi bagne moro kanyo maonge be kia gima bagne no ting'o ga. Bagne no to nyaka bed goting'o gimoro amora nyaka pass. Kata kodhi e silipa kamoro tiwinjo mane mowuotho. Onyulo inga gi weche moko manyosa. Ni wendo bedo gi extension kepo moro mabor cha. Kendo adek. Oting'e bag. To kende jamach, ja connection mag mach. Kwan ing'iya nade, ikia ka nochamo mira. Number 3, teramos, magitang'o masekalo ka number 3 gi. Wana number 4 kos number 3. Number 3, imbe dhi ng'wech pinyi ma pani pinyi en. Tang'o momiyo ok idwa nasom number 3. To number 3 to wachwa Arsenal. Ni en mpira moro ne. To bol bong'e goyo kuma orwake nanga mpira. Onge kata boyfriend ni weno. Idong en player to kogo Arsenal. En player ma fans. En ma fans emogochogo. Jomage? Ma fans emogochogo. En e namba di. To dongo ko mana mid. Midfielder. Dongo mana mid ka. Bwana dhie number 5. Magitang'o moko. Wakoka wadhi e number 4. Koka wadhi e number 4. Tang'o midwaro number 4. Dong number 4 no e kanye kuma wach ntiere baba. Okoliero liedo. Olielo ang'o? Olielo wiye, ano olielo wiye koso liedo nade? Ng'eni okae leo. Liedo to kanyo e kamano bwana. Oliedo. Kare wache mamit ni okosuko. Wawe anamba. Bedi nene the number 5 power bank. Takia gimagetimo ko. Koro bwana nyako timo ang'o gi power bank. Dong samoro en ja sales and marketing. Samoro tiyo tich moro mar sales and marketing ma igochoni iwuoyo customer service. An angero story no. An kawacha na riambo mano bariambo. Into your sales marketing mag mini wacho. Gin ga jo insurance, gitimo ga gik moko mag insurance kama. Winjo mato mana kapok idhi jaudi. Bwana wife ni luongi. Wife nane luonga to ani bwana Sale ni en ng'ama nade bwana dware ni wanpuonj masemewa no wabongo. Sale nitie kata en gi mrefu Sale bwana nyocha dhi aneno nyaka mtokni bwana. Tang'o bwana. Live Sale ni waje. Besani aliluonga ni Sale, unyulo Sale.